Ronya Ramogi Joan Kamora Mora Mintie Mude Leno Makamagi RAMOGI TV Mane Wangsa Kamokili Weche manyine mag Migago Chenro mara Migago Kamora Mora Mintie Wakini Machiegni ber kodo nyaka giko ne marwa iko ni weche mathoth mago motenre kod weche mag siasa dongruoge mago mag thieth mag somo kod mathoth ahinya mantiere kar kae mago bende mantiere counties mekwa makaluok mago bende matimore oko mag counties wa nyaka matimore nyaka oko mara piny Kenya rwakini machiegni weche manyien mago mag Migago to mokwongo magetondo weche Chenro manyien mar chudo e agulu achiel ma sirkal nyocha ochako e pacho kae koro kwedi e doho. Aput matimo twak e lo Azimio kod Kenya Kwanza odok e twagno kendo kawuono Bomas of Kenya. Koro wamor nikech clinic ni biro konyo ji mang'eny ok rongo kende but county mar Migori te. Jotuo mag remo kata sickle cell anemia e county ma Migori oyudo fungruok kaluwore gi yepo mar klinik mokwongo ne konyo jotuogo. Machenya Ramogi Joan e weche manyien mago mag Migago kamora mora mituri kodwa ngine nyalo yudo wachiel kachiel mano ka montiere kodi kae e mbui magwa mago mag YouTube, Facebook achiel kod mano mar X kata Twitter yudo wakacha live bende e Twitter yudo wakacha RAMOGI TV KE gi kuonde go duto ma yudo en RAMOGI TV en achiel kane piny mangima ka intiere kacha en gi verification kata en gi tick no mabulu kanye kama yudo weche gi manyien kamora mora be intiere yudo wakacha kitimo no follow ti yudo weche manyien gi bende achiel kachiel kata ka intiere wuoth kik kibaji goyi ni mari nyalo weche manyien gi bende mbui mar Citizen Digital kama intiere kar kacha hashtag miture kodwa weche manyien masani e mbui mar X kata mano ma Twitter yudo wakacha at RAMOGI TV yudo wakacha hashtag Migago rokni machiegni bende turikoda e Facebook mara mano fan page mara Cleophas Oluoch X account mara bende na Cleophas Oluoch wabed kanya kagiko ka SMS line wa en 3-6-000 machiegni chenro ki audio chieng makawuono mano mara Migago but kod nyaka gigo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango. Riwruok mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi mano koro mako bura e do kagikwedo okang' mar piny owacho keto ni chudo mag chenro duto otim kata kokalo e lai achiel mano mar paybill. E burano Fred Ogola kod Bernard Okelo okoni nywando chudo mag piny owacho kod chenro duto mago mag piny owacho e lai achiel dhi ataro mar chik kaluwore ni oganda ne ok okawo pachgi motelo ne lokruoge makamago. Riwruogno bende koni piny owacho poko yango okenge magin godo kata mageng'o rode mago mag mibadhi mano bang' yudo ng'ur mano mochwal gi jokanyo joyal buche kata joyal bura mano Hedwig Ong'undi okoni burano owinji mapiyo ka ogolo chik mondo mi chwal ne joma ne odonjnegi oboke manyiso ni omaknegi bura ka burano ibiro tal kendo tarik 4 dwe mar 9. Piny Kenya kod piny mano mar Indonesia bano bende koro keto seye winjruok moko mag jiwo ohala kod uchumi. Jatenda mano jalup jatenda piny no mano mar Indonesia Widodo kachiel kama iketo kokgi e winjruok makamago. Ruto oramo ni oromo kanyo kiny makawuono kod Widodo mane kar jot mare mantiere kacha bur Nairobi kar winjruoge makamago manigi keto oriwo koda kamano mar mulo teko thieth kod mwandu mantiere kacha e buolo kachiel koda ka mago mag loso kendo maketo kogno e winjruoge makamago. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni winjruok e kindgi dhi konyo pinje ariyogo e weche mag dongruok.
Jalup Gavana Mama Chakos Manor Francis Mwangangi koro kwayo jotelo mondo mi ochul luor makende ne jombetre matiyo pachokae kaka yorno mar kelo dongruok kod kwe. Mwangangi owacho ni piny Kenya yudo kony mathoth kawuok e pinje maoko, to koso chiwo luor ne jombetre nyalo miyo ichungo kony makamago. Medo kanyo ni jombetre gin jogo, gin josiasa kendo ok gin josiasa kendo ok onego ketgi e pogruok e kind siasa ma pachokae kod gino manyalo ketho tudruok mar Kenya kod pinje maoko. Mheshimiwa Mule, wewe pale mbungeni unajua ya kwamba na unajua vizuri wale maambassador wetu tumetuma, they speak on behalf of this country outside there. Ni vizuri kama viongozi tuheshimu mabarozi wa nchi zingine ambao wako katika taifa letu. Nasema hivi kwa nini? Hawa mabalozi walioko hapa nchi zao zinaleta fedha nyingi sana, na hata katika kaunti yetu tuko na miradi ambayo inakuwa finance, inatoa fedha katika those nchi hizo zinakuja kusaidia nchi zetu. So wakati tunazungumza, kwa sababu hawa mabalozi si wa siasa, tuache kuwaweka kwa siasa zetu hapa intano. Tuwaheshimu, ndio tuheshimu yale mataifa, na ndio in turn waheshimu taifa hili letu. Nyakuro joang kama chelo bende riwruok mano mar kanisa mano mar Methodist bende koro puoyo okang' ma sirkal loro moko kuom kanisni ma pachokae ma itudo kod timbe ma ok ni kare. Jadolo maduong' mano mar Methodist Daniel Wandambula mabende oyango kanyo ni nitiere dwaro mar mondo mi sirkal omed bedo akicha kendo kao okang' ne jodolo matiyo marach gi din e wuondo jopiny. And I think the idea of regulating churches in the Kenya country is a good one, because it will give an opportunity to have checks and balances, and it will enable the people and the government to safeguard against false doctrines, like what happened where we lost very many people who died by fasting and not eating for many days. So it's a good thing. After answering the call, you go for theological training, and after getting theological training, still you go through the system of the church, where we have the board of ordained ministry, which interviews you to find out whether really God is calling you, whether you are ready, or whether you are calling yourselves. Nyakuro moke juang riwruok makeno ratich oganda mano mar haki Afrika chano dhi edo ka gikwedo kanyo okang' mano mar jaket mwandu moro ma okao, mano mokao lo, mano ma owinjo bed mar jolupo mano dho wathno mano mantiere kaunti ma Lamu. Lobno maromo kacha eka achiel gi nus, sani jal moro gere kacha ot thieth moro ma ka jolupo ywak ni mano en lopgi. Ywaruok e weche mag lowo e gwenge ma kadho wadhna Mchumbi en achiel kuom midhiero ma jodak kale kaluwore kod onge mag oboka mago mag lowo, ka jodak bende koni ma miyo giywak weche go mago mag lowo kendo gionge kod thuolo mayot mano mar kao lope, giyudo thuolo mar kao lope jopiny. Na tumeona shida za mababu zetu kuwa maskini hapa Amu, na kuwa kila wakenda wakifanya juhudi ya kutaka kuondoka na umaskini hawawezi. Tatizo ni kwa kuwa sisi ardhi yetu imepotea. Hapa Lamu yetu kuna kuja samaki kama wanaitwa jodari, tunauza mpaka 600, lakini wanakuja kuingia jodari mpaka mwisho tunauza shilingi 50. Hapa Lamu, kazi kubwa ambayo wanaume wa Lamu hufanya ni kazi ya uvuvi. Leo hii, ikiwa tutawanyima nafasi yao ya kufanya kazi, je, tunatarajia hawa wanaume wafanye mambo gani? Tunasema tutashirikiana pamoja na wakili ambaye yuko hapa, tuweze kufikisha swala hili mahakamani na iweze kurudishwa ile ardhi kwa wavuvi wa Lamu, kwa sababu wao ndio wako na haki ya hiyo sehemu. Tumeangalia stakabadhi ambazo tumepewa, na tumeona kwamba kuna sheria ambapo imevunjwa. Kwa hivyo sisi tumeona ushahidi huu na tutachukua mahakamani kwa lengo la kuchukua hatua za kisheria, kuwafahamisha ule hali halisi ya mambo yaliyoko kwa ground. Hii ardhi inamiliki binafsi, hati ziko, na ningeomba pia ile kuhakikisha independently mnaweza kwenda kwa county mka confirm, mnaweza kwenda ardhi house mka confirm. Lakini sisi tumenunua kwa mtu binafsi kwa sababu ya mradi wa hospitali.
Nyakoromoge Juang, jodongo mago mawuok e oganda ariyo mosebedo kacha kayuare mano e kinde malach e kaunti ma Garissa koro chako romo mano madhi kelogi kanyakla gino madhi konyo e kelo kwe e kindgi. Romo no ma ochakore odiochieng' ma kawuono dhi rumo kacha chieng' tich ang'wen kendo idhi losie magi yore kaka inyalo chul familia mano wito joheragi kod fwenyo jogo mano donjore kod ywaruok ma kamago. Winjruok madhi bedo e romo no ibiro chwal ne komiti mar arita mar kaunti mondo miya okang' machielo kaw. Jambo la kwanza, sisi tumekubaliana leo, tuko hapa, mtu yoyote wa Garissa County akiwa ni mkaaji wa Garissa ama sio wa Garissa, wanakuja kwa binafsi yake ajukue kuhakikisha tuko na amani. Wafulana, wasichana, wakina mama ambayo wanasikia hii sauti ya Subhana Baror wasamamishe vita. Hatutaki kijana ikufe, msichana akose ndugu, mwanamke ikose bana, watoto wawe yatima. Hatuwezi kubali. Kama sisi ni wazee wa Gia South, tumeongea ile mahali shida yote inaweza tokea kama mpaka mahali naitwa Kulbio, Hulugo, Warak, yote tumeongea. Tulisema watu waweke silaha yao chini, shida yao ambayo kama uko na rungu waweke chini, na wangoje sisi kutoka kwetu, wangoje sisi suluhisho ambayo tumefika. Jotuo manigi tuo remo kata mano mong'ere kaka sickle cell anemia mane kaunti ma Migori koro yudo fungruok mano bang' okang' mano kawo mar yawo ayanga clinic mokwongo e kaunti no mano mar bero kata mabiro menyo ne yore mag thieth mag jotuo makamago. Jotuo mag remo e kaunti ma Migori osebedo kacha ka hao yudo thieth e kaunti mamoko kaluwore kod onge mar kar thieth e kaunti no. Jochiw thieth e osuptal mano mar Rongo wacho ni thieth koso tiego jopiny e wi tuo remo osekelo akweda mang'eny ka bende nengo mamalo mag thieth bende osebedo kacha kena chieth nade maduong'. Kaluwore kod jatend weche mag thieth mano e sub-county Marongo Morris Otieno, yawo clinic no biro konyo e tieko akweda ma jotuo remo osebedo kacha kakale. Inong'eyo ga ni sickle cell en tuo ma okinyal chopogo higa 18. To an koro sani an ja higa 35. Tuoni ok en tuo moro manego ng'ato. Kiritori maber tinyalo beda kendo midongi ma chieng' moro ichop kata higni mang'eny. To challenge maduong' ma wan go kaka jo sickle cell ni yath, nikech yath achiel iyudo ka seche moko kaka geng'onwa malaria iyudo ka en siling 50 achiel, to nyathi oningo bed ni muonyega pile ka pile. Sickle cell osebedo shida e Rongo ka, koro wamor nikech clinic ni biro konyo ji mang'eny, ok Rongo kende but county mar Migori te kata mana county manebazwa biro benefit sickle cell clinic mokel ka. Chon ji nokong'eyo wach sickle cell maber, to sickle cell en gima ng'eny e luowa king'iyo pinje manie dho nam wayudo ni ji mang'eny nigi sickle cell. Koro clinic ni omiyo ji ofwenyo ni kare tuo ni tin miluongo ni sickle cell, to kendo ok en tuo ni ng'ato iri, bok en tuo ni dhi tho, en tuo ma ka ng'ato ni godo kiritori maber, kithiedhori maber to inyalo dak mana kaka ng'ama chielo. Koro okelonwa sensitization ni wang'e ni tuo no nitie kendo en tuo minyal thiedhi. Wamor gi ma Koke kaunti ma Migori Nyakoromoge Juang, piny owacho koro kwa mondo miyo keto okenge makare mano mar neno ni omenda ma imiyo jodongo mago bende ochoponegi maonge akwede. Kwayo makama bende koro gol kanyo kod mano kar rito jodongo, mano ma Mudika, mane kar chung' od burano, mano ma Matayo se kaunti ma Busia, makoni kata obedo ni gin kod jodongo maromo 121 mowinjo yud sir mar omenda mag piny owacho. Onge kata achiel moseyudo sir makamano. Gikoni moko kuom jodongo go osebedo kacha kod midekre madwaro omenda manyalo konyogi yudo e thieth kaluwore kod thoth jodongo mani kanyo koro gin mojwang' kod wedegi.
Florence Achoda. Ebukura. Nyumbani una chochote, ukuzaa mtoto, sasa ukiishia nguvu unaishi tu hivi. Hakuna mwenye anakuangalia. Recently our president alihimiza kwamba wale vulnerable people, wale wazee ndio wataanza kupata kwanza pesa yao ya kila mwezi hiyo, na alafu wale wengine waanze kupewa wengine ambao wana earn. But hiyo ni mzuri kama pesa itakuwa inakuja ije at least mapema vile president alisema hivyo, ili wafaidishe. Na pia ningependa pia kuhimiza kwamba kuna wazee wengine pia wamehitimu hiyo miaka ya kupata hii cash transfer, lakini bado hawajapata. Kwa hivyo ningependa kuhimiza serikali iangalie angalau kila mzee aweze ku access that fund. Hivyo kuna challenges mingi kulinda hawa wazee, na vile tumeona mmetuletea msaada, tunashukuru Mungu. Kuna hapo mchele, sugar, kuna vinywaji hapa, wazee watafurahia. Nyakora mukajwang ber ka giyudo mor kinde ma gintiere kar kanyo, kendo mano en gimoro makare iwinjo kanyo ni mago weche go mag jodongo mano kama gintiere kar kanyo. Aya, wadhi ne nyime weche mapod tenore kod rito jogo ma ikgi oniang'. Familia manigi jogo mano ma ikgi oniang' ikwayo mondo mi oritgi e yo makare. Jadolo mano Mukundi Washeshe mabere wuok kate kanisa mano mar Mutuyini PCA mantiere Dagoreti wacho kanyo ni buche mag nyithindo jwango jonyuolgi ma hikgi oniang' koro medore ahinya, kendo okwayo nyithindo mondo mi ochiw arita makende ne jonyuolgi ma hikgi oseniang'. Koloso kanya gweng' ma Njunu e kar chung'ol bura ma Oljororok mano e kinde nyasi mano odiochieng' nyuol mar jaduong' Joakim Dorogo ma jahigni 100. Mukundi bende koro noloso yo machalo kama. Kea miaka 100 ya dadi wetu, na hii ni ishara ya baraka za Mungu, na vile hii familia imebarikiwa na Mungu kuwa na msasi wao kwa hiyo miaka 100. Ningetaka kusihi watoto wote na niwaambia kwamba hakuna baraka muhimu kama kuangalia mzazi wako, especially wakati yeye ni mkonge. Sababu akienda bila wewe kumwangalia, utaachwa na hiyo hamu ya kusema ya kwamba kama ningejua. Tulipatiwa wazazi na Mungu, wametulea tukua watoto kama vile baba yetu Joakim Mdogo ametulea. Hata sisi tunastahili tumulee kwa sababu sasa ana uwezo. Wale watoto wako na wazazi wazee, ningetaka kuwasihi waangalie hawa wazazi. Kuangalia ni kusema wakae wakiwa na furaha. Wawatunze kabisa. Wapatie mahitaji yao kama nguo, kama chakula, hata pesa. Mzazi akisikia ako na 100 ama kagiri 1 kwa mfuko, huwa anafurahia sana. Aya, nyakoro mukajwang report makamani winjo rituru jodongo duto kama gintiere kar kanyo ni gibedo kacha eyo machalo nade mano kama wantiere kodi kachiel mondo mwakone ni kanyo to yudowa eyo mane mano kama yudowa kanya koro mukajwang kachiel koro sani wakawa ne yuweyo mabende ka waduogo ang'o koni mathoth moiko ni sani to sani wakale ne ote akoni miwa pa chikote rekoda weche manyien mabende wakelo ni sani sama wantiere kar kae. Wayudo kanyo Tyson Odhiambo waja neno malera ahinya kan Kayole, erokamano ahinya Nyakwaro Rina, neno malera ken Buruburu, erokamano ahinya Rodi Kopanyo mabei koni, aneno weche manyien mag Migago yo makare, an Steven Oginga Governor, erokamano ahinya. Aya, Ashley moro ntie ka wacho ni ntiere in kuom solo wacho RAMOGI TV lera nenu kan Kibuye, erokamano ahinya. Daniel Onyango wacho kanyo ni mana kaka pila neno kan Nakuru kar kae to wuode wuod Ndhewa Kabuoch Kanyango wacho ni Longo Primary School kan Nakuru Town, erokamano ahinya. SMS ka to wacho nade ntiere ote madonjo kar RAMOGI TV ma Leonard ka wuok Osieku ayudo weyo makare, erokamano ahinya. Ioro ote mang'eny ahinya, ora achiel wadhi nene kendo wadhi some kiore ti miyo jok moko koro bende jok moko onge kar ka manyalo yude yo makare. Aya, wacho ka niero Cleofa winje yo makare, wacho ni an Tomo Mino wuod Karateng Maseno Migago wacho ni Migago gago wasidang RAMOGI TV kende
owacho ni lendo biro yo makare, owacho ni wayes kodu erokamano ahinya kor moke jwang weche thoth nyaka wantiere kodi karka kik dhi mabor waduogo anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar moke nyaka sango en mana yweyo masani ka waduogo weche manyien pod dhi nyime. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mib nego dono maseneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta, mana e Ramogi TV. Kata kawa ni generation a new generation nyakwange culture wa nyakwange language wa nyakwange kite wa hii mambo ya kuingia group alafu left Nyaruchieng left kidogo duoki Nyaruchieng left you see kitakuramba ni simu ilileta kichwa look how checked you are unakujua na what is money ngori kukupata ni kitu ya kawaida ikija utajitoa vipi hapa Zenka hatukujudge tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni sutano tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best.
Matin nyakura magijwang en mor mara ni pod intiere kodwa ka chenro mar Migago e yudo weche manyien kama intiere kar kacha igawo gino ma intiere go kanye lak seche gi kendo en mor marwa ni pod intiere kar kae ka ok yudi chenro ni kumora mora ng'e maber nyalo yudo achiel kachiel bende mbui magwa duto mago mag Facebook, X kachiel kamano bende mar YouTube yudo kacha achiel kachiel mondo dhi nyime kod weche manyien kama wantiere kar kae nitie weche mathoth ahinya moiko ni mena bed kodwa SMS wapodo yawe nari 3 Wachako kama chelo nyakora magijwang ni joma mine mano matimo ohala mar loso tigo e kaunti ma Samburu koro jiw mondo mi oriwre kod riwruoge mago mag saga e ting'o malo ohandgi. Jipni omigi kata e nyasi mano mar yawa yanga dukni manyien mago ohala e boma ma Maralal mondo mi mine ma oti kacha e alwora makare. Kuom ndalo mathoth mine maloso tigo osebedo kacha katiyo e alwora ma ok ber mano motimo buru kod chieng' makech godiochieng' ka koro mor opong'o wang'i ahinya kaluwore kod ni olosnegi alwora maber mano mar tich. Kopogore kod alwora maber ochiwnegi omenda mano madhi konyogi e yawo ohandgi ahinya to e kinde makoro gintiere e ngima matek. Mvua ikinyesha wanafunzi dogo, lakini saa hizi tumeritika sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi amekuja kutufanyia. Sisi kama mama wa soko tulikuwa tunatandika magunia, jua ikikuja inakupiga, mvua ikikuja inakunyeshea. Tuliweza kusaidia wakina mama wetu kupitia usaidizi kutoka ofisi yangu ya NGAF, na tumeweza kutengenezea wakina mama wetu mahali ya kufanya biashara zao, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi yao ya uchanga wakikuwa kwa chini wanatandika gunia, na ofisi yangu ilichukua jukumu ya kuweza kufanya value addition katika uchanga ambaye sisi wakina mama wa Samburu tunafanya. Mara mingi tunajipata tuko idle, hatuna pesa ya kufanya kazi. So tunashukuru sana siku ya leo kwa sababu tumewezeshwa kupata pesa ya kuanzisha biashara ya kusaidia kina mama nyumbani. Kwa vile ametuniwa kabisa, hatujaona kitu kama hii. Sisi tulikuwa tunafikiria anakuja tu kutuwekea mabati. Ile kitu tulistuka naye akutuletea hiyo container kusuia sisi na mvua. Kama chalo nyakora magijwang koro adhiane wadarango weche mamoko makote kod weche go mag siasa. Put mayande uchuogi mano mar twak kind Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza dhi nyime gi lalruok mar yudo chieng' makawuono ka romo mano mar Bomas of Kenya. Apudno odok e chenro maggi mag twak mano bang' kanyocha gisepedho paro mar twak e od bura mar mondo mi chenro maggi opuodhi kod chik. Jodito matayo twagno nye oselero kanyo ni ikruok maggi oseketi maromo mano maromo mondo mi twak makamano bende koro timre kendo koro nyuolo lemo kaka osechane. Azimio kod Kenya Kwanza igeno ni biro chiwo ler e wi okang' mano mane gigoyo odiochieng' makawuono kendo koro sani e yor simu adana tudo achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere kache karomo no mano mar Bomas Eric Owenga mondo mi okonwa ne mathoth kotenore kod twak makamano kiny makawuono ni gin gik mage mosebedo kacha katimore to twak makamano igeno dhi chopo kacha e yo mane okinyi odiochieng' makawuono. Eric Owenga, misawa nyaka sani twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza maling'ling gin mage ma isewinjo arni chak bedo kanyo kiny makawuono. Owenga awinyi malala nya Cleophas mana kati wachono ma en twak mar adek mar kama tima to chuogo manyien kendo tok mokwongo tane otore kendo odiochieng' makawuono kotelne kod jatend kweth manok yod bura mamalo mano maok bad Azimio migosi Opiyo Wandayi kod nyawadgi motelo ni kweth mang'eny yod bura mamalo Kimani Ichung'wah ne gichopo ka okinyi saa 5 kendo gikawo thuolo mar seche maromo 2 mar twak kar kendgi giwegi. To bang'e giluongowa kendo gitwak kodwa ka giwacho ni gisopodo wach kendo gichopo winjruok ni twak bro dhi nyime e yo makare kendo kaka nopange kendo kaluwore kod kamiti ma yande ochuog mar ji 4 bathe gi bathe kata technical committee ma bende koro bro bedo ka tayo gi kendo ng'isogi yo magiluwo. Giso riedo weche ma gibro twakie mak mana ni gima oka Cleophas en ni giwacho ni gibro neno ni gidhi nyime kod twak ma ok ging'iyo bathe nikech wach ni nitie josiasa moko mabende osebedo ka temo rocho wach mar twagni to giwacho ni gin kod adieri kaka kamiti mane omi thuolo mar tayo twagni gibro dhi nyime ma onge dok chien kata matin.
koro gima wayudo en ni od bura mamalo chieng' tich ang'wen mokalo inya paro ne ochwal ngi paro ma bende ne geto miyo kamatini mise mar chik kata katiba maturu ka to kaluwore kod jatend kweth mang'eny od bura mamalo Kimani Ichung'wa wacho ni chieng' tich ang'wen mokalo ne od bura mamalo osepodho chikno giduto gi teka giwacho ni gisomiyo thuolo kamatini mise ma kende. Koro gimirito en ni Senate ma bende ni yweyo sani nyaka dwe mar 9 koduogo to biro bende twak e paro mancha ochwali inyimgi no mondo gine ni kamatini oyudo mise mar chike. Koro gima ng'eyo en ni gik manyien samoro Senate nya bedo kod romo moyiedhi kata romo mapoya mar twak wachni mapiyo piyo mondo koro giriwre kod od bura mamalo mar neno ni committee mar bipartisan ni kaka koro obedo kod teko mar chik mathuru ka. Gima yudo kendo Emmanuel en ni kochakre odiochieng' makiny ji abich ma ok bathe gi bathe odiochieng' makiny ok gibibiro to gibiro chiwo thuolo ni technical committee mar jang'wen mane oyier mo Kenya Kwanza kod Azimio mabiro twak odiochieng' ma kochakre kiny tich ariyo nyaka tich ang'wen. Chieng' tich abich jokanyo mongirore madito mag kamatini abich bathe gi bathe biro chopo ka kendo tich abich mar neno ni gitwak kod gitwak weche ma ibiro riedi kata mibiro chung kod technical committee mar jang'wen bathe gi bathe. Tij technical committee ni Clefas en mar chungo weche ma ibiro mi teko mokwongo kata priority mag monego bed ni iwuoye. Koro mano gima gidhi timo kochakre odiochieng' makiny nyaka chieng' tich ang'wen tich abich. Koro jokanyo mag kamati abich kande bathe gi bathe biro duogo matwak. Odiochieng' ma kawuono Clefas gima yudo kendo en ni Kalonzo Musyoka ma bende en jakom machielo ma ok bath Azimio kawuono kochopo ka kaloro kod mano mawinjo ni en ilimbe pinje maoko. Jatend kweth mang'eny od bura mar Senate bende Aaron Cheriot bende ok ochopo odiochieng' ma kawuono. Mana no okono ne romo machielo mar tich abich biro ka giso duogo mondo gidhi mbele kod twak kaka dware. Gima ginyiso wach maduong' ma giwacho Clefas en ni gombo margi mahie kendo maduong' en ni twagni onego onyuol olemo maber mar konyo jo-Kenya kendo giketo jo-Kenya nyime e twagni ma ok gibi ng'iyo oko kata bende ibiro go gweche mag siasa ma ukono koni to gin giketo wang'gi ayo achiel mano ni twagni onyago olemo. Clefas kapok awe kendo idhi kanyo kinde mane giloso motelo ne kata biro achiel kachiel weche manyien masani ka giwacho kanyo ni nitiere chenro makoro onego bed ni girango achiel kachiel mago kotenore koda neno ni twak ochomo e yo machalo nade. Nyaka sani kweth mano motelo kod wanda odiochieng' ma kawuono kod mano mar Kimani Ichung'wa bende uwinjo maling'ling ni gin weche mage kuom mane gilose kuonde kweth mar Azimio kod mano mar Kenya Kwanza ni mage dhi miyo pek makoro kata ka twak ma kamerito mondo mi ochak odiochieng' makiny nyaka chieng' tich ang'wen magi dhi bedo kacha ka girango. Ero gisewacho kanyo ni ero kik ranga bathe kata jogo maloso ka gintiere e rally mamoko mano mopogore kod twak madhi nyime. Mane gikoro ni emomiyo gin kod technical committee mar jang'wen bathe koni gi koni to tij technical committee ni en gin magidhi ng'iyo to kuom weche mane oriede maromo 10 ka mane ogol kod Azimio kod Kenya Kwanza mane ma ochuno monego bed ni imiyo pek magonego bed ni gichake twak. Koro mano en tij committee ma miluongo ma bende itiyo gi kizungu kaka technical committee margi ma biro chako twak odiochieng' makiny nyaka tich abich. Koro ka giduogo kanyo koro gin ma gibiro nyiso kweth mar Kalonzo kod Kimani Ichung'wa ni magi e weche ma wafwenyo ni ber mondo koro uchak goe mbaka kaluwore kod pek ma gintie godo gie sani. Agoni erokamano ahinya mano Eriko Wenga ka nitiere kacha karomno mano mar Bomas odiochieng' ma kawuono. Awaduogo iri mondo imiwa mathoth bende weche manyien mago mang'eny ang'e loso kacha maga oimore kawuono kod mano bende mar ameny piny odiochieng' ni ma kawuono. Nyakwaro moge jwang'a wadhi nyime kod weche mamoko mapod nitiere kar kae mondo mwakoni ni mage makoro bende nitie ka makoro imiyo pek. Jatend migepe mano Musalia Mudavadi koro ojiwo kanyo chenro mag puonjo jopuonjre e wi rito alwora
kod ng'eyo mano ewi lokruok mano mar chal mar lwasi. Musalia ma oloso kache romo mar 39 mano mar twak ewi yore mag somo Afrika wacho ni sikunde nigi ting' mar jiwo chenro makamago kata e kindeni makoro kata kit somo mar CBC itiyo godo e pacho kae. Jagoro mongirore migawo mar somo mano Belio Kipsang bende okoni en kinde manyaka koro pinje Afrika oket yore mong'ith mago mag rito penj. As the Ministry of Education, we don't take this unity for granted, as it has been a pillar in ensuring that the standards of examinations in Kenya are maintained at global standards. Ladies and gentlemen, education is a human right and a powerful driver of development. As we gather here today, this week, we must ask ourselves whether the educational assessments in Africa is giving us the desired results and sparse economic development. The institutions should create a research center that will be able to spur issues of assessment, learning in all areas that we deal with as an African continent. Climate change has occasioned destruction and calamities from the unrelenting forces of nature. Humanity is on the verge of destitution, thanks to constant threats of droughts, flooding, unpredictable rainfall patterns, outbreak of diseases, and infestation of pests. Rapid behavior change measures need to be taught, practiced, and assessed progressively in our education systems to systematically change citizen behavior in the face of these adversities. Kama chelo nyakoro mogijwang group jopur mano moke county ma Vihiga koro timo limbe county ma Embu mano e chenro no mar rango kaka jopur makono tiyo kendo gipuonjore yore mago mag dongo pur magi. Chenro no ma itimo e kar chung'un burano mano mar Mbeere South golo pi kacha e orano mano ma Rupingazi mano maromo kata kilomita 17 kendo konyo e weche mag pur mago mag maembe, nyanya, rabolo, afuoto e kin mamoko. Chenro no mano chakore kacha ayanga e higa mar 2020 noka omenda maromo shillings milion 298 ka okonyo jopur kacha maromo 500 mantiere kuonde ma otuo. Tumekuja tuone vile hawa wanatekeleza mradi so that sisi tukienda kwetu Vihiga tuweze kutekeleza mradi yetu ya Wemilavi Center Pnyore Irrigation Project. Na we have about 164 farmers ambao wanatekeleza mradi. Wamekuja Embu kwa sababu Embu is a Narok county, ni county ya Narok ambao tulikuwa tuna implement Narok project hapa in Embu. Vihiga county pia ni Narok county. So wamekuja hapa kubenchmark kuona vile tume-implement project zetu. Sana sana kuhusu irrigation project. Irrigation project yetu inaitwa Rupingasowero Irrigation Project ambayo imekuwa ranked one of the best implemented irrigation projects in the country. That is why watu kutoka Vihiga wamekuja all the way ili waone the way we have implemented. Sisi tunapanda vitu mingi lakini tunataka tufanye ile variety ili tuweze kuweka pesa kwa mifuko ya wakulima wetu. Ndiposa tumekuja hapa ili tuweze kusoma vile mmemanage hiyo scheme yenu na sisi tupeleke hizo ideas kwa wale wakulima wetu. Kama wakilishi bunge, lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yanafanyika sehemu hii ya Embu pia yanaweza kutekelezwa hizo sehemu zetu za Vihiga. Ai, nyakoro mogijwang luoro koro nitiere ni Weche mano mar timo lokruok e piem mago
piem gi lony manyasani e weche thum kidek tieko yore mag goyo thumbe mag kamanene e yor luo kitgi gi timbegi. Kwan jothumbe mano mane moro oganda gi kit goyo thum e yo makamanene bende koro odok chien. James Okoth notwak gi jo Angla mage gweng mano ma Kasdeg mane sub county ma Ukwala e county ma Siaya ewi kaka inyalo jiw nyadhi mano mar ohangla manyachon mano kaka chiel kuom thumbe mag oganda luo. Wawinjane sigana ne. Ohangla manyachon ne dwaro ni nyaka ongengo bedie, pien ng'ech kod bunde. Ng'eny bunde ne en yor miyo thumb ohangla bedo mamiyo. Kabul ne nitie gi duol mare. Kimede orutu gi onanda, ohangla ne en thum mong'eyo sweko, seto kendo tugo juogi. Elimbe marwa e gweng ma Kasdeg mayudore Ukwala e Ugenya, waromo gi bandni magoyo kit ohangla manyachon. Kae, Bernard Odhiambo Onyango, ma jahigni 35 ni e tich. Tich ma osetiyo kuom higni 10 ma ochwe oloso familia mare. Ma wan gi bul miluongo nodiko mano base. Wan gi bul miluongo number 1 mano tune mar med. Wan gi bul number 2, wan gi bul number 3, wan gi bul number 4, number 5 gi number 6. Kuom bundego wan go hangla mipado mikete butni. Mage mwatiyo go e bandwa. Ajawa ema miyo thum bende dhi maber. Kata obed mana thum ma keyboard ka onge ajawa ok onya ywak. Ka onge ongengo ok onya golo tune maber. Oganda mane nitie kinde kwere nyalo paro duol mar mach kata kendo mane nyaka moki kamoro amora mane igoyo ohangla. Mano ema miyo bundego ywak kaka gi duol midwaro gie. Majno kwa muke kamano en ok osim nyaka wang' watiek tich. Koro en ema miyo wamuro bundego bule ywak gi duol mwaseto mwadwaro. Kata obedo ni pod omoro oganda, midhiero mar jiwo huma mare medo koro wang'e kalore gi biro mar lony manyasani. Ere kaka inyalo negodo ni kit ohangla manyachon ok olal nono. Atemoga mondo atem puonjo nyithindo mabiro makata ka chieng' Nyasaye okawa to manchien gi bende gilube ni gipuonj jomoko kendo mabiro mbele. Kopogore gi pacho duor ewi kaka inyalo rieti ngadho mar ohangla manyachon, bende nitie geno ni kit ohangla no pod nyalo tony kalore gi lai manyien mar somo. James Okoth, Ramogi TV. Nyakoro Ramogi jwang' mano ohangla manyachon. Tiende nang'o ka intiere kar kanyo tiyudo thuolo mar winjo thumbe machalo kamagi, omiyi sigana mane kendo miyi pek kata rapar mage. James Okoth manyo jogo wamanyo gi e chenro mar Rupeny ng'ejo thumbewa chieng' moro achiel gidhi giwere kaunti ma Kisumu kata gibi Nairobi ka ma kinde mantiere kar kacha gibi nyaka gi ongengo gi wacho no roto nyaka pien ng'ech ka ona winje ka achiel en moro machalo nade nyakoro Ramogi jwang' miwa pachi weche manyien terie machalo nade mano ka intie ka SMS wapodo yawe nari 3 wadhi nyime nyaka kaunti ma Kajiado kamedo kacha ni jopuonjre moyo 300 mago mawuok e sikunde mopogore opogore pacho kae oyudo puonj makare mano mabiro konyogi e kungo were kata talanta magi. Puonj makamago nyakoro Ramogi jwang' mago mag ndala 4 mane obag kata e kind riwruok kod riwruok mok mar piny owacho mano mar Afrika na Saha nobag e gweng' mano ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Jokanyo mag riwruogno nyakoro Ramogi jwang' koro kwayo jonyuol mane ochopo mar neno talanta mag nyithindegi mondo mi okony nyithindogo kata nyithindogo e kungo talanta kata were magi manyalo ndikogi e tich e kinde mabiro. Kuna mengi sikuwa najua, lakini kwa sasa najua kuhusu our bidding. Tunaweza kuimba kwa nini za mila zetu na pia kwenda kushona. Sasa hivi tunaambiwa tuende nchi za nje kwenda kushona na kuonyesha talanta zetu. Is actually helping us as students to explore our talents in the world. As a young person, meeting younger people than me has been
a great experience because I'm getting to learn a lot. I'm also getting to understand how the dynamics of art and how it's growing. We take talents as a plan B. You know, like students who are doing well academically and they can still do well in their talents. And still, in the modern world now, we know that people using their papers and their talents at the same time. The best students from here will be proceeding for international shoot in Mombasa, after which others will proceed to Dar es Salaam, others will get an opportunity to go to India, Addis Ababa, Turkey, Malaysia, among other countries. As a principal, I want to encourage all parents that please expose your children. Allow them showcase their talents, especially now that we have issues to do with unemployment. Talent pays. Nyakoro mgejuang, yocho ni were kata talanta erochudo, nyathini gi talanta mane, be ikonye, ma iweche moko mabende kata kawuok e counties mamoko ibedo kod thuolo mar ng'eyo. Penja ni nyari kata wuodi mantiere kae kata nyakwari moro ni to were mari en mane. Biro nyabeda beda ok ade talanta en mane. Oganda moko chiemo gi talanta. Mano sigana muka ja kaunti ma Kajiado, gwenge wabende gik maka magintie. Koro penji ane kacha, gigo magitimo kar kacha. Kala ne ote ari adek moko mantiere kar kae, mago man wuoro ka mondo mi wakoni aneni inde yudo weche manyien geyo machalo nade kama intiere kar kacha. Chak gi SMS mano mada biro kanya ari adek auchiel nono mondo mi winjane. Awacho ni an Jaki aneno wachiel kachiel ka wuok Bondo. Erokamano ahinya kuom kete chenro mar Migago sani. Ojaji Franklin owacho ni wuod Koga Ramogi Ieler, Linus Nyakwar Kodi owacho ni kowuok dala ma owacho ni Akwakra Mabei County. Owacho ni twak ber moloyo ng'anyo. Ramogi TV lero Mabei koni. Ng'ato wacho mana ni nang'o yoro ote kanyo ber wan ka chenro dhi nyime. Aneno lendo makare maler ahinya gi mama wa mano min Susan. Owacho kanyo ni mano Lucy Orao kowuok ngege koso ngega. Erokamano ahinya ote mari chopo. Akwayo kendo eyo makende mondo gigi duto chopo eyo makare. Wachopane mondo mwachopane gwenge masoba. Wacho ni ntiere weche go mag talanta kendo adwaro bedo comedian. Wacho ni kendo an kod mich machalo kama. Ma gik mantiere kar ka. Mich nitiere nyaka mag soba. Kendo koro wacho ni sani oluwa Chan Francis Okelo awete amor gi chenro mara Migago. SMS kanyo koro katiyo karang mane Facebook kato kolore weche manyien pod ni ka. Kakoro wakoni kanyo ni into yudo waka intiere kanye. Kuom solo wacho ni osemo le chenro ka kise JB wacho ni maler kan ntiere Nairobi Mudhaiga. Erokamano ahinya. Yolubao Ramogi TV lande. Erokamano ahinya. Ka wacho ni Migago kan imbo nyamonye mano balozi Mako Nienga. Erokamano ahinya. Victor Kinda wacho ni kare kabisa mano wuod Kisumu kanyakwari yom kendo ler. Erokamano ahinya. John Dondi wacho ni entiere ndani kendo wacho kanyo ni bat duoknwa uru chenro moro ka mano kama ntiere kar ka. Wacho ni gi chenro mar nyakwar Nyongoche. Haya, Joramogi Radio winjo kwayo maru chope yo makare. Nyakwar Mogi jongo ka wiyo masani ka waduogo weche manyien pod ntiere kar ka. Wabiro nyaka e county mari kata e dhot mari kama intie kar kacha mondo makoni matimore machiegni kodi. Ikete mar Ramogi TV channel mar Migago. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama kitemana ngoma wake Nyinga en Papa Weekend wokich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony,
tudore kod kitwa oken mane wi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Riuri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Kikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya, thieth machiegni kodi. Aniluonga ni Dr. Mwata Ian, an daktari matiyo sia Equity Afya. Ka upuonjowa e wi ng'eyo matut kuom tuo mar athung'a mar ich. Koro gima timre ni nitie gik moko kaka bacteria, nitie gik moko kaka viruses, nitie gik moko kaka parasites. Mage makelo shida ni. Mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo, kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Tuak gi jothum nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the difference. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.